Mar migago. Jotelo e kaunti ma Kilifi kotelni kod jatend migawo Aisha Juma oriwo lwedo okang' mar gavana e kaunti no to kod ma Mombasa goyo kum uso mar muguka e counties go. Gavana Abdulswamad Sharif Nassir ma Mombasa kod Gideon Mung'aro ne ogoyo kum uso mar muguka ka giwacho ni giserocho ngima rowere mathoth. Kane oloso e gwenge mag Ganze, Aisha ocharo jotelo mowuok Embu machano dhi e doho mar kwedo kumgo. Kokil George Kithi oyango chung' ne counties go e doho po ni jotelo ma Embu biro chopo e doho mar kwedo okang'go. Wakienda kotini kupinga mambo ya muguka, hiyo bani ya muguka, kusitisha kuuzwa kutumika kwa muguka hapa Kilifi, mimi mwenyewe nimesema kwamba nitaenda bure, nitaenda bure kusimamia ya kwamba hakuna muguka ambao utauzwa huku Kilifi. Tumekuwa na mazungumzo, tumeongea na jana alitoa ile executive order kusema ya kwamba muguka ndani ya Kilifi County marufuku, na sisi tukasimama na yeye kwa hilo, na si kusema tu tuandike ama atoe executive order ibaki hivyo. Hiyo ni sheria hivi sasa na ni lazima ifuatwe, na wale ambao bado wanapitisha pitisha, tumesema askari wetu wote wa national, timu yetu ya security hapa county na ile timu ya Mheshimiwa Gavana Mung'aro ambayo ni inspectorate hapa kwetu Kilifi County, watashika doria katika kila mipaka.